weche ma moko bende ma pogore kod mano, en jakom mar komiti ma ochung'ne ng'ado bura doho Justice Odunga onyiso oganda jokenya mondo mi koro giti gi yore mamoko mag tieko ywaruok ka gitiyo gi jothek konyo e rakruok gi buche moko ma gin godo. Odunga mane lose kaunti ma Migori kinde chenro mar kawo pach jopiny e wi lokruoge moko ma onego tim e doho mar weche lope gi alwora ne owacho ni nitiere buche moko ma itieko gi jothek ma yalo gi bende mana e yo makare. Jayal bura Odunga ne owacho ni buche mathoth thoro budho e doho nikech kwan manok mag joyal buche makoro dwaro nitiere ni kaber to buche moko losi oko mar doho. Chik marwa mane waloso e higa 2010 wacho ni watem kaka wanyalo mondo ng'eny buche wane kaka wanyalo loso oko mar doho, nikech doho kawo seche mang'eny nikech mokwongo joyal buche tin, doho be kuntie kuonde te. Buche manyalore to walos oko mar doho kwatiyo kod gimiluongo ni mediation, mantie mediators mosepuodhi monego bed ni keto wiji kanyachiel. Ne bende okwayo sirikal mondo mi oket tenge omenda ma ibiro tigodo e puonjo jopiny e wi moko kuom chike ma pacho kaendi. Ne owacho ni jopiny moko bende dwaro ng'eyo chike mantiere, wach ma olero ni nyaka koro sirikal gol mana omenda makonyo e chwalo chenro ma kamago endo. Kaber onego bed ni chikegi watimo gimiluongo ni sensitization. Jopiny ng'eyo ni chike mwagolo gin chike mage, nikech chike nitie mang'eny mawuok to jopiny ok ong'eyo. Seche moko mano bet matek nikech okwan kod pesa moromo ma kendo dhi alwora kendo kwapuonjo jopiny. Emomiyo wakwayo sirikal mondo okonywa e wach mar omenda, mondo omi judiciary omenda maber ma koselos chike to kendo ipuonjo jopiny mondo